gi Roda Odhiambo. Kuom dweche ariyo mokalo, luoro mang'eny osebedo kalure kod arita mar wakini e pacho kae, ka lipode mathoth gin mago mag nek kanyakla kod mago mag rucho ratich wakini e pacho kae. Lipota marwa Matino Nyango miyo waler mathoth ewi wachni. Nyasi mibago e magawa kachiel kod kuonde mag toyo ngona gin moko kuom okenge mosekelo thoe kod lal mag nyithindo manyiri e pachoka. Anita Chieng, ma en nyadendi kendo japuonjre mane mbalariany, oleronwa kaka ne oyudore masira mane reka ngimane e kinde mane ogwele gi achiel kuom osiepene mane obago nyasi mar nyuol e magawa moro e boma ma Kilimani. Nyasi mowacho ni ne olokore kendo bedo ne ohinga mane reka ngimane. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, siku ambayo sitoisahau kamwe. Kiangu wa karibu aliandaa sherehe ya siku yake ya kuzaliwa katika hoteli moja wako Kilimani. Wakati sherehe ilikuwa imenoga, hapo ndipo rafiki yangu pamoja na mpenzi wake walinigeukia na kunidhulumu. Wacho ni rawera mane joherore gi osiepne manyako mane oriko gwele nyasi no ne jolokore kode kendo chako mule yor hera, gino mane omako dhoge miwuoro. Rawero ne ochako nyise weche mag hera, kamero ne ondisore moloyo nyaka nyadendi mane oriko gituyo godo kanda mag hera, gino makoro ne omuocho tulo e kindgi. Walinigeukia na kunidhulumu wakitaka kuwa na mimi kimapenzi. Hapo tulianza kukwaruzana na hata wakaanza kunipiga wakiwa pamoja na wale marafiki zao walioalika ili nikubali matakwa yao. Walinipiga sana na kunijeruhi sana. Tulikuwa katika orofa ya 3. Anet wacho ni nduru mane ogoyo ne en mano mar kwayo kony, ni mar ne oneno tho mare kagima ne okayo machiegni, kendo bang' thuolo machuok chukdar mane rito magawano ne ochopo kendo reso ngimane. Katika harakati ya kujadiliana nao, hapo ndipo askari wa ulinzi aliyasikia vilio na vurugu na kupanda orofani hadi katika chumba tulichukua. Alitathmini hali na kunipata niko na majeraha mabaya hasa kichwani na hata tumboni. Esechego jolonye weche mag kit chwech kod arita mar rowere kwayo nyithindo manyiri mondo obed akiche seche mageriwore gi ji mopogore, kendo kaber to gibed ka ginyiso jonyuolgi kata jogo magidak godo kuonde magidhiye ka yo makende mar luwogi ponono ni masiche okwakogi. An Mudhoni Njoroge en jalony. Make sure that kama umeenda mahali, tuma pin kwanza kwa mtu na trust, mwambie umeenda wapi, umeenda kufanya nini, wale watu wenye utakuwa nao, na ikiwezekana, this is what I advocate for, ikiwezekana chukua tu ile tu video. Unaona ile video unafanyanga tu hivi, hi guys tumechill hapa nini, hiyo video inakuanga muhimu sana. Gikwayo weg magawa kod kuonde mag math mondo ndik jorit mathoth mar dewo ngima jogo mathoro ga chopo kuondego mar yweyo. That security kwenye hizi clubs, security kwa place yoyote enye ni public na ni sherehe watu wamekuja, security is very paramount for both genders, not just for women, because sometimes hata men wanakuwa wanadhulumiwa. Masira makama koro ne obedo puonj ni Anet kowacho ni kare kata mano osiepe wa mawageno nyalo lokore kodwa e seche ma ok wapar. Ne Radio Ramogi, an Martin Onyango.